Wachore ni MCS moko beo ne kokadho Chesimas kae gikawo chode moko ma bembe gilero gidhi gigol godo koyo. It's okay. Ka gidugo ka tukon gikawo pesa go gichul. Jatelo. Ok mano kende. Wachore ni no negi kendo ka gichak gikwayo laptop mondo gidhi giusi. Gichak giluongo seminar mipuonjro godo laptop go. Okay. Ka in ka to in wat MCA mora mosechamo pesa county ban pieri matendo go mondo wuog dhiyo. Dhiyo kikanuo kendo. Un mudong kaeni, muling kaeni. Uda wacho ni pok uchamo pesa county. Nonda bro dengato. Dano toka yueto MCA so kao pesa gimudo gichamo pesa to nyithindo tagore. Chiega moneno ni okocha wichore mana gi mokimbo to dung metora. Minangi kare wichore ga mana gi kimbo. Lingale ngwa. Kaka tim dako tama to MCA to kao pesa tan governor taling. Kamako gi tabiro kao kamasia marudh go dendgi mo magisejugo biro rumo. Koro jatelo wanda watema ngo to governor yayo. Unyalo chungo gi ang'o minyisa gik machalo pende merugo. Winyini mon magisera go. Ler chalo mana Sidika mar piediel. Unyalo chungo gi ang'o minyisa. Dhano poka yueto. Hamarach kodgi. Mako ng'ato madenyi mbiye habro go makwodh mogo tugo koda. Sendi we koda kaki wuoyo koda no. Lingti piediel. Lupita nyongo dongara tenkato rabondo. Tome songo lara tukendo ngi pesa. Ang'o matimore Kenya kaindi. Ang'o mudo negato bodangima. Omera ang'o mudo negato bodangima. Ang'o marach gi MCS Nairobi kae. Habiro go ng'ato ndim tugo koda. Hana sebedo katiyo matek monda miu ngima mayom. To un MCS moko hawinjo nu order for laptop muchak luong seminar mipuonjo utiyo kod laptop ufuo nade. Iwacho ni pok chamo pesa county tikwodho chieth madung pesa fans mag rarieda donge. Din pieri no kao kamon tabiro kao nyimbi ma bari ma kao nyimbigo adhe dego meru. Shatiam. Lingale ngwa do kore wito it's okay. Jakuo janjaga janya sore jacho